kamano. Koro ing'eni the controller of budget nitie gi percentage mo target ni pesa madhi e county nitie bathe manyaka dhi e development. Okay. Mang'eny counties yudo chope orea no thago gi kabisa. Iyudo ka apani kada thurwa kucha Siaya mabet chiegni gi development. Kana wuoyo gosiepna ma CC Finance ma Kisumo to wachona ni definition ma development to bende dwaro ni mondo losi. Wuod Sime miluongo ni Jojo Mondi. To nikech seche moko nitie gik moko mutimo ma utego go ji kata mu increase miluongo ni capacity building mabiro konyo mbele. To sani mago kwan ni development wa ikwano mana ni ng'iewo gimoro manitie simiti. Oger ndara moro moger, chiro moro moger. Emomiyo koro yudo ka ideas are limited. To the budgetary circle bende obet short kech jopiny bende dwaro neno gimoro. Koro idwa gimigero ma nyaka ine sani gini yudo chike moko ma bende ok kony. Kata kan ndalo mane an board chair mar school tiyudo ka CDF omiyowa pesa. Ne an board chair mar members to member ne wasechako wagero classroom moro wasegero floor mapiny. CDF omiyowa pesa wadwa gero go floor mar ariyo kuna ni mar CDF nyaka igera kende ok ni nyaka da luwo e wi gimoro. Tiende ni gidwa ni higa no timo dit ni gisetieko ni pesa no setiyo men. Koro gin chike moko ma pod dwaro ni mondo tegi mondo moko mondo ogony kaka sadhi. Koro percentage ma development definition ni to development en ang'o gima kitimo to diwach ni development. Kikawo nyithindo modhi opuonjo opira michako academy for example kapo ni sports science develops en development kuzo mana en recurrent. Anano recurrent onego bede gik michulo msara kende. Mar ariyo wantie gi tabu thurwa ni dhano nyaka ndik tich nikech unemployment ni malo kabisa. Koro ng'amonde iki ma ji oneno no dhano neno ni mano gima duong'. E gweng' ka nitie okaw nyathi ng'ane ondiki. Omiyo counties wa nitie gi ji mang'eny kabisa. Mamoko to gima gitimo bende tek ng'eyo kech iyudo ka liel be ok gibare. Gina to gin gi post madongo gi mtokni madongo. To koro mago seche moko inyalo duoki e piny matin mondo pesago odhi ogergo gimoro manyalo konyo ji. Pesa okelie pi, kech pi jo mang'eny modho moloyo mtoka achiel manyien mogik maberie moloyo ka ji oromo e devolution conference. Koro allocation of resources pod nitie penjo, nitie joma pod tiyo gi pesa ariedha. Koro mano e penjo mar adek manitie kanyo. To gigi duto dwaro ni jasiasa kaka ipenjo ka in MCA Nyalenda to nyaka ng'e sama iloso budget cha ni tang'o mabiro Nyalenda to gino bende ne gima jopiny nowacho ni dwaro public participation. To kama ne gidwaro choko ondiki to ere forum idhi ng'isogie ni macha to koro odonjo. To mopogore gi mano ang'o kendo ma jopiny nyalo timo makel development Nyalenda mopogore gi pes sirikal matin ma bende ng'enyne dhi e misarani. Koro kanyo to ema funds gi osemiyo jotendwa wigi odhi omoko ahinya. Mane mawacho kata ni CDF iyudo ka MP odich gi CDF kendo biro kogo kore ni ndara ni agero kata skund ni awiro mabati siling 500,000. To nitie gik mang'eny mamoko monyalo timo. Onyalo kata mana chako cooperative society momigi seed funding. Onyalo dwaro partners miluongo ni makelo seed capital ma e pinje ma oko. Nitie angel investors minyalo many. To magi duto ok wadmany samoro nikech wadich gi matin mowuok exchequer. Nitie ywak machielo mantiere kar kae CPA Georgia Magomba. County assemblies ywak ni gisebedo kata ka gin gi constraints kata kion mosebedo kamako gi kalure kod wechego mago mag financial independence. Mondo mitim oversight ne executive irang kaka executive tiyo ponono dwaro ang'o mantiere kar ka. Ng'ato nyapenjre ni samoro mana loso chike od bura koso wuok. Ng'ato samoro penjre tije MCA ni hie mar oversight ni odwaro ga omenda marom nade koso dwaro fuel odwaro kaka iwuotho pesa ni kama ntiere kar ka ahinya e tijgi.
konyo gi nade ka koro giyudo autonomy ni? Koro ing'eni gima timore ni ka speaker owuon bende ka MCAs ladhre ahinya to ing'eni CECs gi governors nyalo dolo okumbogi mayot, to nyalo dolo bad speaker mayot. Ka speaker nenre ni en achiel kuom rulers ni gina kanyakla magiridre magichalo mana del gi gini, iluongo ni del gang'o gi ngita, koro ok onyal penjo moko monego penji on behalf of jopiny. To kapar ka oversight dwaro pesa mang'eny, lakini ng'ama siko mi marupurupu to ok inyal oversight. Koro kanyo ok wanyal wuondre, nikech kaponi in tich abich kakoro idwa dhi jopiny, ibiro koni ng'eni jopiny biro dwara mang'eny, governor ne yude kaka dok Asembo kata kaka dok Karachuonyo. Ng'ama siko mi mano to koro chuni ni penjo mang'eny ok ibi timo ang'o, ok inyal penjo, nikech iwacho ni kichiemo to nyaka ium dhogi. To bende nitie pesa, kane pesa pod nyaka dhi ir governor eka dhi chopo ir speaker, bende chuno ni speaker ok nyaka bende dhi siko go chonge piny. Koro emomiyo financial independence biro konyo, but kiyudo problems mathago our assemblies to ok en independence kende, nitie capacity, nitie conflict kata ma oversight no, nikech nitie oversight ma senate timo to nitie oversight ma county timo. Ok en clear ahinya gimonego tim. Neno ka jakom wacho ni senate owe tich moko mag thoo luongo governor Nairobi, to ji nitie manyalo timo those questioning dala. Koro magi duto apani pod chike moko gi frameworks moko nyaka losi, but financial independence ni koro budget tu pesa udonjo kiun, king'eni kata mana nyathi ka untie ot to iwacho ni pesa ni kiyudo tiyoro ga ne baba u to baba pogo ne mama. Ka gidak maber mane giseng'iyo kamano, samoro nyalo tiyo, to chieng' moro nyalo yudo ka baba bende odhi gine chiro, bende yudo yuore moro bende kwayo omena, iyudo ka pesa mama ucha ok ochopo. Koro kadonjo e okapu mar mama M-Pesa ne oyudo tiding, to baba oyudo kende kocha tiding, to iyudo ka samoro